Mana kamano nyikwa Ramogi Ajwang', ma en Ywak Debe TV ka odiochieng' ma kawuono wakelonu injili mar loko paro koda ote. Ka joyalo magu ma kawuono en an Pastor Pusi kaachiel kod Ogwang' nyathi agweng' wiye ogawo leche. Machiegni. Kendo kapok wachako, wadwa ni mondo wakwa polo alam. Walamo kama. Ai wuonwa Nyasaye man e polo, Nyasaye ma yaka nyako mane miyowa e kanisa jaber. Nyasaye niwacho ni gimoro amora Nyasaye ok wene jachien. Nyasaye nyako cha tadwa nawene ng'a? E Nyasaye ne ogwande. Ai Nyasaye. Nyasaye gima naneno kuom nyakona ka nokulre nyoro ka ok chiwo sadaka Nyasaye notamo wang'a. E Nyasaye. Ke Nyasaye in duoko ni erokamano e nying Ruoth Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Amen. Kapok wachako to abiro kawo thuolo marwa ni mondo mi ami ach marwa kaka ung'eyo ni mae en ach maduong' e Kenya mzima kendo e piny mangima ong'eye kumoro amora. Kendo kapok wachako, abiro kawo thuolo mondo mi amiye mondo mi ochaknwa chenro ma kawuono. Erokamano pasta mara jaduong' Pusi. En an Ogwang' Ach. Kawuono adwa ni wawuoye kuom weche matek momoko nade ma roho ang' ne wuogo kodwa. Mapiyo piyo ng'at Nyasaye adwa ni mondo idhina e Biblos mondo ing'ina ni ite mar ka aboro kadhi mbele kanyo to wacho nang'o? Ite mar aboro wacho niya, Owacho nang'o? Opete. Opete. Opete ng'at Nyasaye. Ing'eyo ni onge gima duoko mor gi raha gi ber e ot mohingo pete. To asayi ng'at Nyasaye ni kik iyie higa chakre maluor ka ok inyiew ne dhako opete kata kijuku. Nikech ang'o? Seche moko ng'at Nyasaye weche nyalo dhi matek e ot ji ochwanyore. Po ka dhako ochwanyri kata ikelo omena to kare owinjo bed ni ichamo ring'o to weche okethre. To mipo kiseyawo noma ma ji ogore e odno aduwa. I dhako wang' ma dhako fundo iye owang' odhi tur gi ng'at Nyasaye. Ma iye owang' okethre. Owacho ni kawuono adhi adok dalawa kuma nonyuolae. To ema ang' in be seche moko inyalo bet mos iwinjo kofundo tinyalo ng'ise ni iwinjo dada. Dhi to dhi adhiya. To opete mana nyiewo ni chiro chieng' tich ariyo cha. Eto we kik idhi kode. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Odhi mbele kowacho nang'o? Odhi mbele kowacho niya, Owacho nang'o? Joter. Joter. Iwinjo ng'at Nyasaye. Sani kata mana e BBI kaka ung'eyo ni chike mag Nyasaye chal gi chike mag piny ma sirikal tiyogo. Sani BBI nose propose weche mabeyo kata mana e iye kanyo nitie. Ni jater makare nyaka bed gi certificate mar good conduct. Jater nyaka cham muma. Iwinjo ng'at Nyasaye? Awinjo. Kuom ranyisi ma koro muma. In jater ikawo yuori moro kata kuom ranyisi an acho gwang' ayudo yuora. Iting'o ting'a badi malo kiting'o muma kama. Iwacho ni an ogwang'. Nyathi agweng' wiye ogawo leche. Nyathi ka chiemo kore morunda wich gweno opong'o tawo nyithindo go piu piu kuon gi kado. An wuod achaye nyamolo paka ywa tek. Anyakwar adera nyogola opanga kichuogo wuoch olawo yadh chiek. Asingora e dier od dada manowito wuon pargi ni. Ni kata tek nade to otieno ma kawuono bang' chamo gweno mochingi molos fry wet ni to adhi tieko chike matek momoko nade. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Odhi mbele kowacho nang'o ng'at Nyasaye? Odhi mbele kowacho niya. Owacho nang'o? Ndiko dhi mbele kawacho niya. Owacho? Nyasacho olando. Nyasacho olando. Nwane kanyo ng'at Nyasaye. Ndiko dhi mbele kawacho niya. Owacho nang'o? Nyasacho olando. Nyasacho olando. Jomoko luonge ni njak rateng'. Gima duong' ahinya momiyo sirikal dhi yawo njaga. Njaga ok dhi yawo njaga te. Dhi mana yawo njak rateng' osiepna. Nikech jomoko manotiyo gi njak rateng', moko tinde ne meuru. To mano ok e gimomiyo maduong' gima duong' momiyo sirikal dhi yawe. Gima duong' momiyo sirikal dhi yawo njak rateng' en ni njak rateng' en njaga ma kisemadho tifeel airie. Haleluya. Amina. Kata kane in e odi, ng'at Nyasaye ichamo kuon. Inyalo po ka immediately ot oselokre parliament house. Iselokri speaker, isego order, order, honorable member. Dhako oselokre sergeant atam, nyithindo osemagi nungo sirwari tapa tapa kor nindo taya off. Koro en mana niya, as many as of opinion say aye, Ai. as many as contrary opinion say nay, Nay. the ayes have it. Hallelujah. Amina. Odhi mbele kowacho nang'o? Ndiko dhi mbele kawacho niya. Owacho nang'o? Ite dhi mbele kawacho niya. Andila Ezekia. Andila. Iwinjo ng'at Nyasaye. Sani kata ka ng'ato yanyi ni imuonyo andila, kik idhi ne ng'ano ka police instead. Owinj nyier malaki mar Christmas nen. Nikech ang'o? Ng'ama muonyo andila e ng'ama ogwedhi. Haleluya. Amina. Ogwedhi nang'o? Nikech ng'ama muonyo andila ema nigi guarantee e ike. Ng'ama muonyo andila ema nigi thuolo mar bargain e higni ma Nyasaye nomiye. Kuom ranyisi an awacho gwang' wawuondre ni Nyasaye nomiya higa 70. Achako awuoyo gi andila, anyise ni winjo. Meda higni moko 30 to obiro meda. Mano emomiyo iwinjo kiluonge niya, muma mar ywak David luonge ni andila Hezekia nikech ung'eyo muma. Hezekia nokwayo Nyasaye kinde mowacho ni ruoth meda ndalo moko. To andila ka be ema ondiko ji tije madongo dongo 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 ibiro yudo ka ji oting'o bege madongo dongo ng'at Nyasaye. Andila ka kik ikaw kata ni en omedo nyaka teko mar pacho. Amina. Ma iyudo ka jomoko tiyo kawo pesa mang'eny tere dukni nodhi nyiewo teko mar pacho mondo omor jaherane. Andila kitiyogo to biro medi ngufu. Ma kata ka nyocha igo dakika 75 pap imako pap 75 ibiro pong' ng'at Nyasaye kiywa pap nyaka 90 plus injury. Amina. Hallelujah. Amina. Odhi mbele kowacho Odhi nang'o? mbele kowacho niya. Owacho. Kenge mag Carolite gi Pure Clear. Hallelujah. Kambi mar Carolite Kambi. gi Pure Clear. Kambi. Magi gik ma adwa ni mondo ukonya jotich Nyasaye. Asetiyo gi pesa mang'eny kayalo gi kembe gi kuom kinde mathoth to ng'ama konya onge. Nikech magi e kembe ma statistics wacho niya, osekelo household conflicts ng'at Nyasaye hallelujah. Amina. Ing'e ni skul mwadhiye kizungu wadhumo. Kamano. Ing'e ni sikul mwadhiye Singla University idhume kizungu. Kabisa. Nuona mumano. Odhi mbele kowacho niya. Owacho nang'o? Ndiko dhi mbele kawacho gi Roho Maler niya. Kembe mag Carolite gi Pure Clear. Hallelujah. Kambi mar Carolite gi Pure Clear magi e kambe mosekelo lweny e udi. Nikech magi e kambi miyudo ni dhako odhi mowiro mo. Dichuo odhi mowiro mo molokre mrabu ne dhako giwinjre lugha. Ka dhako kwaye pesa to sikone ma dhako walai aonge pesa. Walai yani winjruok onge. Dhako en nodhi owiro mo molokre mzungu. Kata ka ji nindo gotieno. Ka chuore onyise niya, nyar jomoko loke dhogi koni. Tiwinjo mana kopenjo chuore niya, ati what? Hallelujah. Amina. Ite moro dhi mbele kawacho nang'o? Ite moro dhi kawacho niya. Owacho nang'o? Onge ywak. Onge ywak. Onge ywak ng'at Nyasaye onge ywak. Ang'o momiyo onge ywak? Wan mond Naya Plateau mathurwa gin mon molony. Opogore gi gwenge mamoko yande nadhi loka makocha, kaunti wa kocha cha. Adhi anindo e dala moro omera koro ka ndara kale tok dala. Dhako moro ywak mane Ui, konya uru adhi nyuol. Konya uru. Unono gini kaya malich kama nang'o? Gini kaya malich kama nang'o? Ok achak anyuol kendo jowadwa. Ok achak adoge kendo. Ok achak amak ich kendo. To wan onge. Wan mon mathurwa in stage mar ywako gik mang'eny go. Wan mond thurwa ywak mana niya. To koseywak kamano, to luongo nying wuon nyathi, to nyathi osewuok awuoka. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Amina. Odhi mbele kowacho nang'o? Ndiko dhi mbele kawacho niya. Ndiko dhi mbele kawacho niya. Nyathi bedo kaka ohere, kaka ohero. Nuo muma ng'at Nyasaye. Muma gi Roho Maler wacho niya. Owacho nang'o? Nyathi bedo kaka ohero. Nyathi bedo kaka ohero. Ok nyathi ma wuoyi. Muma wuoyo kuom nyathi ma nyako. Be isedhi ka jodongi? Idhi golo yie kata idhi nyombo? Ot opong' ma jodongo obet ka, to mere obet ka, to ji obet ka ma ot onywandre. Nyathi ma nyako eko kobiro bet e dhoot kanyo. Koro siko mana niya, baba, nye, obet du kaka nonyuole ng'at Nyasaye, haleluya. Osiko mana ni baba, nye, checha, ba, ng'ong'oni, wenjo, wenjo, miya checha. Amina. Wenjo, ng'ong'oni, Mano nyathi ma nyako. Hallelujah. Amina. Odhi mbele kowacho nang'o? Muma tiyo kawacho niya. Otiyo kowacho nang'o? Agulu College. Agulu College. Ing'e ni nyiri mang'eny tiyo sungore, ka gisungo chuo, mo gisungo nyaka nyiri wetegi ng'at Nyasaye. Amina. Ni an asomo, adhi e university, an loka, kia timo ang'o, nochajo wadgi ni ok osomo. Iwinja? Amina. Teka nitie gima jomoko kia chien ka Agulu College. Yeah. Agulu College en sikul. Kamano Yesu. Isomo tedo. Ing'e tedo to ing'e ni nyako modhi sikul kia kata tedo rech. Kia kata loso rech, onyalo nyaka luoko rech gi sabun. To nitie Agulu College, nyako mochami wacho ni oh ma ok odhi sikul. Nyar jogo kotedoni, kotedoni kuon. Onyono, haleluya. Amina. Koro onge hanyo ng'ato, oh ni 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 nitie Agulu College. Mama wan wa joywak debe wasiro motegno ni in nyathi sikul mopo ni somo osetamo. Nitie Agulu College. We ketho sachi ni dhi timo gik moko manono. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Tiek gi lamo ng'at Nyasaye. Atiyo gi lamo. Eh. Aya Nyasaye odipo yaye mani malo. Ah. Aya Nyasaye meka kichodo chunywa gi nyororo. Aya Nyasaye Jehova ma wala mulich mapuko twewa. Ah. Nyasaye jedenyo bwadenyo Nyasaye Jehova. Ah. Wagima kwayo Nyasaye Jehova ni miyo kele jo sadaka. Ma ka walemo Nyasaye Jehova mwaol malich Nyasaye Jehova dendwa denyo Nyasaye Jehova miwa sadaka mondo wadhi methgo. Jehova kikelo jogi mwa methogo Nyasaye Jehova wana duni erokamano. Amen. Teko nigi duong' ni mondo omenwa to gimiparo e kanisa wa ni sadaka obed mang'eny moloyo nikech sani tijwa mar kano sadaka rumo e nying Ruoth Yesu. Haleluya.